giler nwa ni gitimo gi kakanye mana kaka wawinjo gi kawuok e kembe mamoko wach mogik manya bedo kar kanyo bende mangi medo kotenore kod wach ni bende an yud kuomi Michael. Mana kaka wawache ka klas ka klas kata jofuate ng'ato nyaka yombi koro ero thue Kindiki oyombo. In fact kane wan e primary tiyudo ka klas moro ma jofuete jopuonj luongo ni klas no to ne pek. Koro klas ni pek Cleophas, klas ni pek kabisa nikech moro ka moro kuomgi dhi marach kabisa. Kindiki nigi wechene motame kabisa e security. Josomo kaka Brenda wacheno be for the first time chakre 1963 penj ne ogichiwo result marom nyaka ne Kenya chakre nyaka kawuono mopogore gi monon gi kaka result gimiyo ng'ata wrong result pok notimore. Aisha Jumwa pok wanene kamoro amora kuwuoye migawo ma eneno other than kano inene mana arus moro komiel pok wanene kamoro amora kuwuoye wach migapeno. Njeru oinga monge kata nyingeno ok nyaka range ni en jatend migawo marango Murkomen ema no wuoye masira mara pare motimore kata kawuono onge gima gitimo gite. Jatend ker luongo gi pile idhi dhawo negi chiemono kon gi ni kane jopiny nano jatend piny nowacho ni ministers nagi an owuon ang'eyo gik me ministry gi mohewogi nowacho kende en owuon kasto chako noloko gi igolo ng'ama ofuoka titero kocha ichaki igolo makoni titero kocha en ni obro chiewo obro rito tara ng'eni chiemo obro chiewo to samoro nyalo loko gi ma ji yud konyruok. Aya iro kama nae ka lokruok ma kamano bo chopo kare kata oyo koro watieko sani to ka watieko wach mogik mantiere kar ka mabende ayudo wach ma Sabina Shegen daer ni wamule matin to dakika achiel wapoge waduto paro mazimio ntiere godo makono Sabina Shegen mondo mi otim nade oduoko omenda mano oyudo kinde mane jaleg kweth